nagoyo sim ne anko na to apenje ni ntiere kar goyo sim e 6th floor. To onyisa ni yes. Apenje ni pod oyawi, to onyisa ni pod oyaw. To adonjo. It was around saparga chiel gi nus, saparga riyo, ka piny dhi imre, ji already ne walk tich. It was at really cooperative in Nairobi, but Afya Center. Koro kase donjo, so atemo goyo sim, to sim okodhi through. My Uncle Joshua, nagoyo ne uncle mondo bi pick her up. And then sim okodhi through, then I walk, I don't just show. To ji already ne walk a building, ji already ne walk teach. Koro adonje cho, to karangani ne luwa, aweye piny, adonje gorofa mara auchiel, to aweye piny, to karano luwa, so ng'eyo ni ji walk, the building is being deserted. Koro kase donjo e cho to ka wuok, to odinona e dhot. Koro chako mana kasa ni alony lewni. Tapenje nalonyo lewni nade? Kwani nin ng'a? Achako lonyo ni lewni nade? Nyathi matin, nyako matin. To be ok narwakra marach. Narwakra ma very decent. Onge lewni mana rwako marach. Narwako long. Gi top mana mabora, half coat. I remember what I wore. Half coat, gi t-shirt. Ma covered. Koro ochako goya. Ni lony lewni. Apenje nalonyo lewni nade? Nin ng'a? Ogoya ngum. Ni nyaka ilony lewni. Anyisa ni awacho ne ni okang' nalony, an ok ang'eyi. Koro ochako ng'ang'ana kode. Ogoya ngum, taringo, adhi e lift. Ka adhi e lift, ogeng'ona. Ka adhi e stairs, ogeng'ona. Ogonyo nyaka msip ochako rodha. Ogweya gi those wuoche